Nataka nikuhimize e wi puonj ma wawuoke ka wadhi lunch. Kwa mafunzo ambayo tulitoka tukienda lunch. Nikech ok ane ng'ama wacho ni ok owar ka. Kwa sababu sioni mwenye anasema kwamba hajaokolewa. Koro ka Nyasaye be oyie. Kwa hivyo kama Mungu naye amekubali. To omiwa jiwre wachak wasudi. Atupe nafasi ya kuhimizana tusonge. Jipo ne michna makayo. Himizo ndiyo upeo wangu wa kwanza. Omiyo kamipuonjruoke tijiwruoke kabet piny tawinjo tamor. Ndiposa penye watu huhimizana na kujifunza, nikiketi chini nasikiliza, nina furaha. Wach Nyasaye. Neno la Mungu ok en weche, si mambo, en wach. Ni neno. Kibet e nyime, ukiwa mbeleni mwake, to ok oromo iwinje ka ng'ama winjo habari. Haistahili uisikilize kama mwenye anasikia habari. Ma kiny dwa dhi ropoka ni nyo Raila owuoyo, Ruto nyo owuoyo. Ambao kesho ataropoka kwamba Raila alinena, Ruto naye akanena. Kendo kisome e Muma, na ukisoma katika Agano, be ok onego isome ka gazet. Haifai usome kama gazeti. Yesu wacho, Yesu anasema, ka jopuonjrene othung'e none ngeche manogoyo. Wanafunzi wake wakiwa wamemsogea wanamchunguza katika methali ambayo alisema. To Yesu obwok. Yesu akashtuka. Ni to kara un bende ok ung'eyo? Akasema, je, hata nanyi hamjui? To osemiu chuny mar ng'eyo. Na mshapewa mioyo ya kujua. Koro emomiyo kipuonjruok tijiwruok. Sasa ndiyo maana tukifundishana na kuhimizana, to nyalo miyo ng'eyo medre. Inaweza kuzidisha ujuzi. Gona amen. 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 Go kendo. Amen. Koro akwayi niya. Sasa nakuomba kuwa kamoro amen iketna kata kok iyudo haleluya kora. Penye inafaa amina uniwekee hata kama sijaitisha. Kamano. Ok arund gi ga mang'eny ma dang' atho miyi gi amiya. Huwa sizichukui mingi ambapo inafaa nikupee tu hohehahe. Kendo ka nitie kama inyiewogi to onego nyiewgi chungni gi ka gi lori ka mari orumo to ikawo e lori kanyo. Na kama kuna mahali ambayo inanunuliwa ingefaa ziletwe hapa kwa lori ambapo yako ikiisha unachukua ingine. Amen. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Wafua kama. Mpigie Bwana. Winjo gima awacho. Huyo ndiye amesikia nilokuwa nikisema. Oh, wadonji tuingie e muma mane mama osomo. Ok adwa lero ni en mana adwa ng'eyo joma wan go e klas. Katika kitabu ambacho mama alisoma, sitataja ni gani, nataka kujua wenye tulikuwa nao darasani. Muma mosomo mokwongo. Aliyesoma ya kwanza. Ilisomna, ok adwa ni ila ilisom, donge un gi mumbi. Fungua tu usome, si mna Biblia? Sitaki uniambie. Wach moweyonwa no ema adwa medo wiye. Hapo alipotuachia ndio nataka kuzidishia. Giming'e Na yenye inafaa ujue ok bi chanda. Haitanisumbua kata wach ok donjini. Hata kama neno haikuingilii. Iduong' ni iwuoyo ni idhi e chokruok. Umzima ulisema unaenda kwa mkutano. Gima ibiro kawo in ming'eyo to joma rito gino iwe chien. Enye ulikuwa unakuja kuchukua wende unajua, lakini wenye wanatarajia hilo wamebaki nyuma. Samuel record. Amen. Amen. Duto mag piny, yote ya ulimwengu, onego abede jawuoro. Inafaa niwe mchoyo. Onego amiyi. Inafaa nikupee. To wach Nyasaye mowinjore otuoni. Na neno la Mungu ambayo inafaa unyimwe. En gima kituono ng'ato to in be ok otow kuomi, en ok otow. Ndio kitu hata ukinyima mtu haiozi kwako, hilo haliozi. Nafwenyo ni tinga duong' to nyal chamo maling' makwang' maling' thi. Niligundua Tingatinga ni kubwa, lakini kutu inaifanya ioze mpaka iishe. Mogik e rang'iny moro ma jo scrap be koro ok kwale, kama ing'ado rumo, dong' mok ng'adre. Ifike hata sehemu ambao wa scrap nao hawawezi wakaukata, haiwezi katika To kwamo ok oti. na imekwama, haiwezi fanya. Gini e gima kidong' go ok kwam. Ili ndilo ukibaki nalo haliwezi kwama. Koro kibet ni en mibiro winje, Sasa ukiketi kwamba hilo ndilo ulikuja kusikia, kik ger ni winjo, usijengewe usikivu kendo kik chuni. na usilazimishwe. In thuolo weyo kata winjo. Uko na fursa kuacha ama kusikia. Ondiki. Imeandikwa, Joherana, Aha. kane aketo chunya chuth mondo andiknu kuom warruok ma waduto wan go, Aha. nochuna ndiko kajiwou mondo pod uked matek ni yie manomi jomaler nyadichiel kende. Nyon. hebu kanyagia Wach mosomo mogik ne ma adwaro abiro mede moko. ile la mwisho nilikuwa nataka nitaongezea zingine. Amen. Amen. Jaloko wa moloko ne mama. Mwenye alitafsiria mama, Isomo. unasoma Osomo nang'o mogik? amesoma. Ing'iyo piny, duok kiranga. Usiangalie chini, jibu ukiniangalia. Ing'iyo piny kendo. Unaangalia tena chini. Dhano tiye tek. Biashara ya binadamu, Kidwa ni wacho donji to sama ng'ato wuoyo ok isom. ukitaka neno likuingilie wakati mtu ananena usisome. Ndiki wang' idhi ridu idhi isom bang'e kidok chien. Andika urudi kusoma kama watu wamemaliza. Nuona len migik gono mondo ng'ama ok owinjo winji. Hebu rudia sehemu ya mwisho ambayo umesoma ili asiyesikia, mwenye hakusikia asikie. Nochuna ndiko kajiwou mondo pod uked matek ni yie manomi jomaler nyadichiel kende. O, wach mijiwe Johera neno la kuhimiza wapendwa en kedo matek ni kupigana kwa zaidi e yie kwa imani, ok manomi ji duto sio enye walipewa wote, jomaler kende watakatifu peke yao, to ok omigi diriyo. na wakupewa mara mbili, mara moja. Ka ng'ato nyalo gikie ng'eyo Kama mtu anaweza fikia kujua ber mar gimomiye dichiel machalo gi ngima ma wan go ni, ubora wa kitu ambayo amepewa mara moja inayofanana na maisha tuliyopewa. jomok ong'e ber mar ngima timo gik maketho ngima. Wasiojua ubora wa maisha wanafanya mambo ya kuharibu maisha yao, To jomosegik e pek lakini wenye wamefika katika uzito ma koro iluongogi ni gingima to gin giwegi ok giwinj ka gingima. ambao wenyewe wanaitwa ni wazima, lakini kwa mwili hawahisi uzima. Chunygi gombo bedo mangima kaka yande gingima. Wanatamani kuwa wazima jinsi ambavyo walikuwa. Joma chandruok osemayo tiendegi gigombo bedo gi tielo adi kendo. Wenye shida imewatoa mguu, wanatamani kuwa na miguu miwili. Koro yie momi jomaler nyadichiel Sasa imani waliopewa watakatifu mara moja, ka ng'ato nyalo ketho mare kama mtu anaweza kuharibu yake, eka obiro ng'eyo ber mar yieno. ndipo atajua wema wa imani yenyewe. To jomotelo ng'eyo berne kapok okethe biro rite. Lakini wenye watatangulia kujua uzuri wake kabla kuiharibu wataulinda. Amen. Amina, Biro rite. watailinda O yie manomi jomaler imani waliopewa watakatifu. nitie gima ne Nyasach polo ong'eyo Kunao yenye Mungu wa mbingu alijua manomiyo ochiwo yie. iliyofanya apeane imani. Ji to jo Nyasaye te Watu ni watumishi wa Mungu wote, to ok omiyo ji te. lakini hakuwapea wote. En gi jomoko Ako na wengine Mopuodho ni joma ler. Wenye amewateua ni watakatifu. Yamo chando wanadhi. Lerno biro ka ng'ato doko ng'ama oyie. Uzuri una, utakatifu unakuja mtu akiwa mwaminifu, Tiende obedo ng'ama owar. manake amekuwa mwaminio. Waket ka be in bracket. Tuweke hapo kwa bracket, Uked matek. Mpigane kwa nguvu. Gimikedone Inayopiganiwa ikedo mondo rite, inapiganiwa ili ilindwe, mondo obedie, ili iwe, mondo obetie mare. Ili kuwa kwake, Omi gik manonego tim timre kadhi nyime ka ok ochung'. Ifanye vitu ambavyo ilifaa ifanye ifanyike zikiendelea bila kukwama. E ngima ng'ama owar, Katika maisha ya mnokole, ka onge yie, kama hakuna imani, to warruogno wokovu wenyewe en motho kata mochung'. Ni ile iliyokufa ama iliyokwama. Amen. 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 To yie manomi joma ler no, na imani waliopewa watakatifu, kama adwa nasomni, penye nataka nikusomee, opoge maber, imeitenga vizuri ni en yie marwa, kwamba ni imani yetu. Amen. Be isega mawinje to wajiwi kode. Na umeisikia, na hebu nikuhimize nayo. Kamano. En ema winjo ka dang' ajiwi kode midhiambo. Ndio nataka nikuhimize nayo hapa jioni. Oh, donge kwago wang'wa Timotheo. Na tuangalie Timotheo. Dang' konywa piyo. Itatusaidia kwa haraka. Timotheo mokwongo. Timotheo wa kwanza. 4:1. 4 kamili. To Roho wacho maler ni e ndalo giko jomoko nowe yie marwa. Yes. Ka gichiko itgi ni chuny mamiyo ji lal. We. Acha. Osom niya. Imesomwa kuwa to Roho wacho, na Roho inasema. Ok janabi, sio nabii, ok bishop, sio askofu, ok nyinge ma wan go gi, sio majina tulio nayo, ok duong' ma wan go ka, sio ukuu tulio nao, to Roho na Roho wacho inasema ni e ndalo mag giko, kwamba katika nyakati za mwisho, ma in samoro pok ineno kochopo, ambapo wewe huenda hujaona kama imefika. Roho mawuoyo no inayonena owuoyo koneno giko mbele ne to pok ochopo. Imenena ukiona mwisho ama tamati, lakini haujafika. Koro ni to ka wawuoyo e giko to ok wawuoyo e gima podi. Sasa wakati huu tukinena katika tamati, hatuneni katika kile kisicho. Nikech Yesu nochano maler gik ma ka waneno to wang'e ni ndalo kayo. Sababu Yesu alisema hadhara vitu ambavyo tukiona tujue kwamba siku zimewadia. Koro gige mwanene momiyo wang'e ni giko chopo. Sasa vitu vyenyewe tuwaviona ndivyo twajua kwamba imefika nafasi, wakati. Kowacho ni jomoko nowe yie marwa, akisema kwamba wengine wataacha imani yetu, be ok owuo gi joma ok owar. Haneni na wale ambao hawajaokoka, to owuoyo gi joma owar, na ananena na wanokole. Wan gi ji tieng' diriyo e wuodhni. Tuko na watu sampuli mbili katika safari. Joma claim nowar eka wan gi jok mowar. Wanaosema kwamba wameokoka Ndipo tuko na wenye wameokoka. Ng'ama claim Anayesema en emolando warruoge to kirango warruoge ne i warruoge tiyude oko. yeye ndiye anatangaza wokovu wake, lakini kuangalia wokovu wake kati ya wokovu unampata nje ya wokovu. Winje yot. Kumsikiza ni vizuri. Yesu en jawar mar dhood chunya. Yesu ni mwokozi wa lango la moyo wangu. Amen. Ni iluongo ni war dhood chunya. Je, uliita kwamba Yesu okoa lango la moyo wangu? Dhoot ema owar iye odong'. Lango ndiyo imeokoka, ndani imebaki. Mano ja claim. Mwenye anataja. Amen. Ok ing'e nowar? We, kwani hujui nimeokoka? Ng'ano be muma ok owuoyogo. Yeye naye agano imemwacha nje, hajanena naye. Iwuoyo gi ng'ama owar. Wananena na mnokole. Anyiso ga ji pile udo jijo. Wanawaambia watu kila mara mwana ojijo. Ka ng'ato opidho rwethe Mtu akifuga fahali zake to gonyo moko dhi go pur. akafungua wengine kwenda nao ukulima, Sama giduogo dala kigiwacho ni nokwalwa. wakati wa kurudi bomani wasiseme kwamba tuliibwa. Ng'ano tiyo gi gige. Huyo ametumia vitu vyake. Kamano. Ka Satan oyudo thuolo tiyo kodi, Shetani akipata nafasi akutumikie, we luonge no jakuo ni nokwali. usiseme kwamba ni mwizi alikuiba. In ga mare emomiyo otiyo kodi. Wewe huwa ni wake, ndio maana alikutumia. Ng'ato ok mul gima ok gire. Mtu haguzi kisicho chake. Ondik e muma ni rito gi ng'ama rach no ok nyal timo gi nade. Imeandikwa kwa Biblia kwamba wanalindwa, muovu hawawezi kuwaguza. Yie kata iwe. Imaamini ama uache. Paulo wacho wach moro man be oromo awach. Paulo anasema jambo fulani ambayo hata mimi yafaa niseme, Ni ne an jaricho moloyo. kwamba nilikuwa mtenda dhambi wa zaidi. An mawuoyo kodi kani. Mimi ninayenena nawe, Onge richo mawendo e ngimana. hakuna dhambi ambayo ni geni katika maisha yangu Mane ok atimo. ambayo sikufanya, Kendo ok natim kochuna. na sikuwa nafanya kwa lazima, Nachiwora nilikuwa najitolea gi teko duto, Kwa nguvu- chunya duto. kwa nguvu zote na kwa Mondo moyo atim wangu wote, richogo. ili nifanye dhambi zenyewe. Kane ok ang'eyo ni gin richo, Kama sikujua kwamba ni dhambi, to kata kana ang'eyo to ne giberna, ne ok girichona. na hata kama nilijua zilinifurahisha, hazikunikosea. Nyaka nochopo odiechieng fwenyruok mana afwenyogo ni mago richo. Hata ikafika siku ya ufunuo kwamba nikafunua, kumbe ni dhambi. To kane aluongo Yesu ni war chunya, Na nilipoita Yesu, Yesu niokoe moyo, nawinjo kowara. nikahisi nimeokoka. Warruogno omiyo pod an gi chiega nyaka sani. Wokovu umefanya niwe na bibi wangu hadi wa leo. Gimomiyo awacho ma, Maana ya kusema haya, ei dak mar jumbe adek katika kuishi wiki ni tatu gi ndalo moko, na siku fulani, to dhako osegombo negi kata ringo weyi. bibi ametamani kukuua ama akuache. En mor mar miaha cha ok oyudo ka en go. Manake ile furaha ya ndoa hajapata. Ok ne kendo nyako mosewuotho. Sikuoa binti mwenye ametembea Ja higa 17 gi nus osewuotho kanye? miaka 17 na nusu, amekuwa ametembea wapi? To ool. Na amechoka. Ool. Gidak koda. Na kuishi nami. To Yesu. Na Yesu Ma wuod Nyasaye. mwana wa Mungu. Amen. Amen. Owara. Akaniokoa. Mowinjo konego dag koda. Akasikia na anafaa kuishi nami. Ok awuotho mang'eny kenda. Sikutembea sana peke yangu. Dwe achiel to boware. Mwezi mmoja na ameokoka. Gima mora ni odiechieng' mar ariyo ka joyalo biro jiwa ka nya ywak nyoro. Inayonifurahisha ya kwamba siku ya kwanza kama nililia jana, wahubiri wamekuja kunihimiza. To en oringo. Yeye ametoroka. Mokone mama madhi. Akasema sasa mimi naenda. Giduogo giparo ni an bende giwara. Wamerudi wanadhani mimi pia wataniokoa. Amen. Amen. Kaka dhoge manoluongo ni madhe no Jinsi alivyoita kwamba madhe ema nochako luongo ni madhe ka dwe oluoro. ndio ikaita madhe mwezi uliporudia. An tinde nyowara mano waa e chokruok Kisumu. Tumetoka kwa mkutano Kisumu, mimi niliokoka. Erokamano Yesu, ber Yesu. Kibiro dala gibiro rwaki gin gi mama. Ukikuja nyumbani watakukaribisha na mama. Wan gi od lemo moro bath od minwa kanyo kamileme. Tuko na nyumba ya maombi kando ya nyumba ya mamangu pa kuombea. Nyasore kendo nwamadho ka jirani ne ok wagero od Nyasore dalawa. Tulikuwa tunavuta bangi kwa jirani, hatukujenga kwetu nyumba ya bangi. Odhiambo adwa nawuo kodi e wach ma nyadundo. Jioni nitanena nawe katika jambo fupi Ma Muma wuoye ni yie marwa. ambayo agano inasema imani yetu En ema nomiye joma ler nyadidi. ndio ilipewa watakatifu mara ngapi? Nyadichiel. Ok en yie mar joka, be ok en maru, en marwa. Sio imani ya wale, sio yenu, ni yetu. Kana awinjo ka mama wuoyo Niliposikia mama akinena kaka ng'ama ong'e dalani, jinsi mwenye amejua boma hili, mane chunye obiro ka ndalo moro kapok tiende obiro. mwenye moyo wake ulikuja hapa kabla ya mguu wake kufika. Taywago mama Margaret ni to be owinjo. Nikalilia mama Margaret kwamba je, anasikia? To kowinjo, Na kama anasikia, olime yiewa kabe obet kuome. aguze imani, atembelee imani yetu kama iko kwake, Orange kabe ongima. angalie kama iko hai. Amen. Yiewa Imani yetu, kane ji oneno gik minyiero, watu kama waliona vinavyochekwa, to yiewa chwado lwete. imani yetu inachapa kidole, Kamano. To ka yiewa oneno gimichwade lwedo, na imani yetu ikiona kitu cha kuchapia yiewa kidole nyiero. anacheka, Nikech ok en mar joma chwado lwete. sababu si ya wenye wanachapa vidole. Ng'ato nyalo chwado lwete norumo ok nobedie. Mtu anaweza chapa kidole kwamba imeisha, haitakuwa. Mago yie nyiero anyiera. Imani inacheka tu, Amina. Nikech ok en yie ng'ama ochwado lwete cha. sababu si imani ya mwenye amechapa kidole, Be ok en yie mar chuny mar okebe mamuonyo miye makanyo go ngili. na sio imani ya ushindi au ya mamlaka ya kumeza boma za pale kwa haraka. En marwa. Ni yetu. Yiewa no ok buogi. Imani yetu haishtuliwi To be onge gima chung' nyime. na hakuna yenye inasimama mbele yake. Yie marwa no Imani yetu hilo ok donjne. hauwezi ukashtaki, To kata kithagori dhi e bura to ok loye. na hata kama utashtaki hautaishinda. En be ok ojony Naye hachoki, ni kama ochung' onyalo yudo kojony mobet. eti penye alisimamia utapata amechoka, ameketi. Yie no. Imani yenyewe Hallelujah. En onyalo miyo higni 10 ma mbele chal gi ndalo achiel e nyimi. inaweza fanya miaka 10 zijazo iwe kama siku moja mbele yako. Bino onge ok dowari. Kama haingekuwa haungeokoka, Nikech yie no omuomo gi thuondi sababu imani yenyewe imepenya na mashujaa. mawacho chopo ne joma gin ji ajia kaka ne in chon. Neno likawafikia watu hivi hivi jinsi ulivyokuwa zama zile. Amen. Amen. Duogo dogne. Kamano. Yie no Imani yenyewe jasitina. ni wa fitina. Nafwenyo niya, Niligundua kuwa kapok ng'ato omadho kong'o mowacho dhok mokia to ok opong' gi roho pok ometho. kabla mtu kunywa pombe akanena kwa lugha ambayo haelewi, yeye hajakunywa. Ng'ama pok omoso yien ni ng'at moro mong'eyo ga ng'ano ok omer. Mwenye hajasalimu kisiki usiku, huyo hajalewa. Kamano. Oh. Mano adier. Yiewano. Imani yetu hilo Be kapok ogolo ng'eyo mane in go kija dini kijalemo kama hajatoa ujuzi uliokuwa nao mwanadini To pok mshirika, hajakuja be ok dotini. na hiwezi kufanyia, Nikech en yie makwano gik maonge ni nitie. sababu ni imani yenye inahesabu vitu ambavyo haviko kwamba viko. Yieno loso yo kama yo onge. Imani yenyewe inatengeneza njia pasi na njia. Yieno Imani miyo yien nyak gi oro ka koth machwe onge. inafanya mimea ikamee ka pakavu kama hakuna mvua. Ara koro chak nene Sasa anza kuiona nyithind pinyni wana wa ulimwengu wacho ni abiro nyuomo chiega en dwe mar ang'wen. wanasema nitaoa mwezi wa nne. Karomo dweno to gire chogoye chenga. Kufika mwezi huo Ling' ile aling'a nyar mapa- Kolunje abiro nyuomi dwe mar aboro. Hebu tulia tu binti wa Koluje, nitao kuoza mwezi wa nane. Karomo aboro Kufika mwezi wa nane idhire ne Disemba. akasukumia Desemba. Karomo Disemba ne higa manyien. Kufikia Desemba mwaka ujao, To yie marwa na imani yetu ok nyomb dwe mar ang'wen gaboro gi Disemba. haiozi mwezi wa nne, nane na Disemba. En onyombo sama ji ywak ni piny tek. Yeye anaoa wakati watu wanasema ni kugumu. Iyudo ka dwe mar ariyo ng'ato dhi nyuomo chiege. Unapata mwezi wa pili wa mtu anapeleka mahari. Ndalo maonge cham mawuok e puodho maduogo dala. Wakati hakuna chakula yenye imetoka En shambani onyombo kurudi, ka ji manyo pes pur gi kodhi gi mbolea. watu wakitafuta pesa ya kulima ya mbolea na nafaka, To fis bochuo chieng'. fees nayo iko hapo, ndio anapeleka mahari. Watiyo. Imani yetu inafanya saa hizo, Gira tego. Mano e gima wuoye. ndio nanenea, En ok oruw gi ji. Sawa. haiendi pamoja na watu. Yie jok oruwo dwe mar aboro. Imani yao iko katika mwezi wa Giduogo nane, rite gigo mier. wanarudi wanajenga. Disemba gitimo mago gi dwe mar ang'wen. Disemba wanafanya hizo hata mwezi wa nne, To wan yiewa lakini imani yetu pir nyaka dwe mar auchiel ka cham pok ochiek. inafanya hata mwezi wa sita kabla ya wakati wa nafaka. Hallelujah. En kionge kode to manye. We kama hauna, jaribu kuutafuta, Nikech ok oidh geche ma ji idhogo. sababu hazipandi magari ambayo watu wanapanda. Kamano. Ka e wuodhni ok in gi yie marwa, Kama safari hii hauna imani yetu, to ok bi yotni. haitakuwa rahisi kwako. Wach moro litna kuom Jakobo ma nyakwar Ibrahim. Nina uchungu kwa jambo fulani kwa Yakobo mjukuu wa Ibrahimu. Ndalo mang'eny ji oseneno berne to neno rach Esau. Muda mwingi watu wengi wameona ubaya wake na kuona furaha yake na kuona ubaya wa Esau. An adwa tang'oni rachne. Mimi nitakuonyesha ubaya wake Ei muma masesomo ni kwadhi. katika niliyosoma tukiendelea. Nigwedha Ulinibariki ka ok iwuoyo e rach mar Josafat, iwuoyo e berne. kama hukunena kwa ubaya wa Yosefati, ukanena kwa uzuri wake. Dogi mondo ine Jakobo. Rudi ukaone Yakobo. Paulo kone Timotheo Paulo anamwambia Timotheo, ni oh, embe wawe wasome nao tusome tu Timotheo wanogo cha Timotheo wetu huo oh, koro ni to wasome auchiel nao sasa tusome 6 verse 12 aya 12. Ariwo ariwa weche moko kanyo ajiwi ajiwa osepuonjwa Na kuhimiza tu katika mambo haya tunahimizana, Lemo ni tulishafundishwa kuomba iko kwa nguvu zako. Kendo lweny maber mar yie mak ngima mochwere ma en ngima manoluongie. Weyane. Hebu acha. Wuodho cha be nowacho ni keduru nang'o muma ma okwong go cha. Katika kitabu cha kwanza walisema kwamba mpiganie nini? Ne yie manochiw ne joma ler nyadichiel. Yie mawuoye nawacho ni kedone. Imani ambayo nanenea nilisema kwamba inapiganiwa. Joma owar nie lweny.